Ni kendo Gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga onyiso jotich ma kaonti no manigi kuonde uso kuong ni omigi ndalo 7 mar loro ohalano, ma kao kamano to iteng'o lwetgi mogo. Kahiga owacho ni sirikal mar kaonti no ema nigi ting' mar puodho jok monego mi lesen mar uso kuong, kako machielo to apisa mage moko bende uso kuong. Nochiko bende board mar Nyeri mochung' ne chiwo lesen ne kuonde uso kuong ni mondo kik gichiw lesen manyien ne weg bache nyaka chop tim nonro matut ewi bache madwaro lesen go. Kama uko na bar wewe na wewe unafanya kazi serikali ya kaunti ya Nyeri, please make a choice. Utarun bar ama utakujia barua. We have suspended issuance of new bar licenses with effect from now until an exercise of verification is carried out all over the county. We have been able to close more than 700 haruko outlets within our county, zile ambazo siko karibu na our institutions. As we continue with the crackdown, I would like to all the stakeholders to join in the crackdown so that you can be able to finish that menace once and for all.